en higni 20 nyaka ne pinje Afrika ket sei e winjruok makanyakla mar rito ratiro joma mine ahinya mago mag mine kanyakla kod joma nyiri miluongo ni Maputo Protocol kaluwore ni winjruok notim e boma maduong' ma piny Mozambique. Winjruok ni ne odonje kod pinje maromo 50 mag Afrika ka 40 kuomgi moting'o Kenya osekete e tim. Winjruok ni endi en keseyo ketho ratich mine kod nyiri kokalo timbe kaka nyange mag joma nyiri, keny joma tindo kod lwenje mamako mabende yudo joma mine. Chakre winjruok ni chaki e higa 2003 wan kanye higni 20 bang'e. Bende wasegoyo kenge makare to rem nitiere kanye. Dorothy Otieno mar FEMNET konyowa e kolo wuodhni e chenro ni mano mar mine wacho. Oimore Dorothy dhinade Kisumo kono. Oimore ahinya Jael adokero kamano Kisumo dhi maber. Erokamano ahinya. Penjo maduong' mabende ji nitiere goda neno ka ji penjo ni to Maputo ni kata wuodh Maputo en ang'o? Mana inyalo chakonwa mana gi kanyo kapok inyisowa ni to wantiere kanye gi sani. Erokamano Jael. Maputo en wuoth manochako higa 2003. Ne en wuoth manokelo jotend piny mag Afrika mondo gineni gingi ratiro mag weche mag human rights. To Maputo en specific ne women's rights. Koro gin rights mag mine mawuok e Afrika. Koro kane giromo higa 2003 ne ginyalo biro gi ratiro mamiyo mine rights maginyalo exercise kaka human beings. Yo Maputo kucho to koro sani wang'iyo higni 20 nyaka ne Maputo obed signed nikech pinje mang'eny nose sign mabe tiyo kode kaka ratiro mamiyo gi ratiro kaka ginyalo rito gwenge. Koro wang'iyo ni higni 20 mosekalo wan kanye kaka mine. To anyalo wacho ni kaka Kenya nodhialwa gi rito arita ni tarik 11 kata nwaromo Nairobi ka jopinje te obiro Nairobi mondo wang'iane kuma wasebede kaka mine moa Afrika. To nitie steps mosemake mabe wawacho ni gin steps mabeyo nikech wang'iyo ni ratiro ni osemiyo mine advancement kaka giritre nikech Maputo Protocol ni omiyo mine jiwo ni ginyalo dhi school, ginyalo yudo dongruok margi kigin to kendo gini protocol ni miyo gi protection from chike moko mabende osebedo kaduoko wachien. Waneno wach chike moko kaka mag nyange kuom mine mane sani piny okwedo ni mine ok onego bed ni tero nyange. Tang'eyo ni kata Kenya wakae oseketo mikakati moko mang'eny manyalo miyo wa make sure ni nyithindo manyiri ok ter nyange. Omiyo 20 years wang'iyo ni nitie advancement ma waseloso to bende nitie challenges ma pod wa face ma pod watemo nono to watemo luwo gi sirkal mondo wane kaka mine gi nyiri nyalo miya rita makende ei Kenya ka to nyaka Afrika mzima. Erokamano nya Dorothy, nitiere weche mamoko mabende ing'iyo kata iwacho ni okenge mabende piny Kenya kod pinje Afrika osegoyo. Mano e yuto mar joma mine king'iyo weche mag ohala yuto kokalo osara miwacho ni mine kod joma chunjo bed ni ka gitimo tich achiel to bed ni ichulo gi osara marom kanyakla kod mano ero mar chudo e kinde mabende gidhi konyore kata maternity. Ma inya wacho ema wacho ni Maputo Protocol ni osemiyo wajiwo kaka mine mag Afrika. Kwang'iyo ndalo machon chande nyithindo manyiri nok ter school nikech nong'e ni idhi kendgi to gidhi yudo dak ka chuogegi. To Maputo Protocol ni sani miyo ineno wa mana ka achiel. Ok ing'i nyithindi ni manyako to ni mawuoyi. Ok imi nyathini mawuoyi privileges ma ituono nyathini manyako. Omiyo Maputo Protocol ni osemiyo nyiri mang'eny sani dhi school to ginyalo yudo quality education to ka gia e school miyo gi kendo privilege mar yudo tich. To mana kaka iwacho no giyudo tich to tijno ichulo gi mana kaka kalure gi tich magitiyo. Ok chul gi kalure ni en wuoyi kata en nyako. Omiyo
miyo gi jiwon mondo giti matek mondo gimed kata idho ngas kata katich kacha. Chon chande ni yudo ka chon mine tiyo tije ma chalo tije ot, gikawo tije ot gitero kata ofis kacha nikech nimiyo gi tije ma piny kaka tije mag secretary, seche moko gine magi chwako chai e ofis, seche moko gine magi yweche e ofis. To sani Maputo Protocol nomiyo wajiwo ni wanyalo tiyo tich moro amora, tekni omiyo wa achiel ni onge ng'ama dichuo onge ng'ama nyako, tich en tich, omiyo ka inyalo tiye maber to imiyigo, to bende chudo bende ichudi masawa, ok chuli ni koro in ng'ama nyako ichuli matin to ng'ama dichuo ichulo mang'eny. Koro omiyo mon mang'eny sani jikaza gineno ni ginyalo yudo tije, ginyalo rise kata e ranks mag leadership e tich kacha, to giyudo chiwo bende ma olure gi kaka gitiyo. Ang'eyo maber ni seche moko mine yudre katiyo tich miluongo ni unpaid care work, ma gitiyo tich ma ok chulgi. To Maputo Protocol ni nyiso ni tich en tich, obed tich bar ot en tich, omiyo onego beni ichule kalure gi effort mo oketo e tijno. Omiyo Maputo Protocol ni an kuom nenona gi mon moko aneno ka oyawo wang'wa kaka mine, makoro sani ok wane ni tijwa en mana mar rito nyithindo. Wanyalo rito nyithindo to be wagerre. Wan kaka mon wanyalo nyiewo plode, wanyalo decide kata gi ute wa kuma wadhi nyiewe lo. Chon chande ne wang'eyo ni lo kosekendi to unyalo mana dak e lo mar jodala cha. To wang'eyo piny bende oselokre. Sani kata lo mag dala mikawo kuom wedewa tinde onge. Omiyo an Maputo Protocol miya chirni gi familia an ka an gi jaoda to wanyalo decide kuma wadhi dake. Ok ochuno nyaka wadagi mana e lo mar jonyuolwa. Omiyo wa freedom mang'eny ma wanyalo decide kaka wadwaro mondo ngima wa odhi mbele. Ka watieko ing'eni sama ne pok wachako twakni entiere report ma bende ng'iyo weche mag yemo kata teen pregnancies e county ma Homa Bay. To kinde ka kinde waneno lipode mawuok to weche mag iye momondo kata keny momondo ni endi to pod ok wadhie maber ahinya. En ang'o mowinjo bedni imedo? Kanye ma owinjo bedni waredo? Awinjo story mar Hidaya to ena story achiel ma nyisowa kaka piny nitie to ong'eny. Kwedruok mar ikwedo nyaka nyiri matindo, mine matindo mayudo nyithindo, ikwedo gi jo community te. Nitie, aparo ni nitie pod kaka wacho ni Maputo nitie kanyo to 20 years pod wang'iyo to waneno ka pod wa struggle gi weche kaka mag early pregnancy, wa struggle gi weche mag early marriages ma nyithindo matindo seche moko ka koro weche tek e ot to giringo to gidhi to ikendo gi. Omiyo wawacho ni Maputo Protocol ber, lakini pod nitie effort manyaka watim mondo wang'e ni nyiri gi mine mag Afrika nyalo dongre kabisa. An kuom aneno ni onego bedni nitie puonj, wajiw puonj kuom nyiri matindo tindo, to be wamigi opportunities, wayaw wigi, wapuonjgi bende chike mabeyo mag dongruok, nikech seche moko chike ma wan go mok oketwa e chike ma miyo nyathi manyako onge duol, omiyo tame kata mondo oyude knowledge moro manyalo konye e ngimane mambele. Omiyo aparo ni ka waketo nyiri mbele, ka wamiyogi puonj maber, kendo wapuonjogi kaka onego bedni gidak, kendo wapuonjogi kaka somo ber, wapuonjogi kaka maisha gi nyalo bedo maber ka gibedo serious e maisha gi, to wabro dhi mbele. Early pregnancy dwaro mondo wamakre wate, jonyuol, skunde, jo community, kanisa te, wabia kamoro achiel wamakre mondo eka wane ni nyithindo wamako gi kamoro achiel to wuotho kodgi. Jalendo moro wacho ni achiel kuom jok ma konyo Hidaya Girino wacho ni chuo bende kik we chien ta ariwo lwedo kuom wachno, nikech ka chuo gi ema miyo nyithiwa gi ich to nego beni gin bende iketo gi piny to ipuonjo gi kamoro achiel mondo wate wang'e ni
maisha mar nyiri, maisha mar chuo, ber ka wate wajiwo lwetwa mondo waneni wagerre kamoro achiel. Mano be ni kare nikech maneno ka ng'ato kendi penjo ni sama koro wawuoye kata wago mbaka mag gender equality, sani endie kong'iyo gi pache wacho ni joma nyiri ni mbele kabisa moloyo nyithindo ma yawuoyi. Ere kaka koro inywako joma chuo kata yawuoyi mede koro oromre gi jowetegi ma nyiri? Ang'eyo ni mbaka mosebedo ka wachre ni nyiri okalo otayo ne gi ng'wech, otayo ne chuo ng'wech. Taparo ni mano ok en adier nikech kaka iseneno pod wawacho weche mag early pregnancy, pod wawacho weche mag nyithindo manyiri ok tiek school nikech kata poverty mamiyo gi ok gitiek school. Pod sani wawacho weche mag sanitary pads, nyithindo dhi school to weche mag dwe pod hinyo gi, seche moko ok ginyal dhi school nikech wach dwe, ok ginyal afford sanitary towels. Omiyo pok wachopo. Report wacho ni bro kawa higni 300 eka wachope okang' makoro wawacho ni nyithindo ma yawuoyi gi nyithindo ma nyiri sani nitie okang' achiel. Omiyo pod nitie efforts manyaka waket in place mag nyithindo manyiri mondo wamakgi. Wang'eyo maber ni sani ute mang'eny gin ute ma mon ema tayo nikech gin ute ma bedo headed gi single mothers. Tiyudo ka single mothers gi nyaka tim tek mondo gi make sure ni nyithindgi te, obed yawuoyi obed nyiri, gite giyudo tiegruok maber. Omiyo wach gender equality ni ok wawach ni koro wang'iyo nyiri kende, wawacho ni ka nyiri be omi nafas maromre gi mar yowuoyi. Koro king'i nyithindi king'iyo ni ma nyako ma wuoyi, ing'iyo gi mana kaka nyithindo as humans, to koro wabro medo jiwogi to gibro medo dongre ma ok ging'i, ma ok gikwed ni in nyako inonego beni ikendi. Kinyiewo lo kuom jonyuol wasani, iwacho ni inyiewo lo ne nyithindi te nikech ikia makiny kiketo ni nyathini ma nyako ibro kendi to obro dhi yudo dak ka chuore, nyalo bedo ni gik moko ok dhi maber kaka nupango. Omiyo ere fallback plan miketo ne nyari manyako ma mondo en be oneni en gi nafas mar dongruok kata ka gik moko ok dhi kaka nopangi. Dorothy, sawa bende koro rumo, ng'ato nyalo penjore ni to nikech waneno kanyero pinje 50 mag Afrika nowinjore to mana moko kuomgi ema keto chikegi e tim kata gik winjruok e tim. Ang'o ma itimo ne jogo ma bende ok chop weche mag Maputo Protocol kata awachi ni piny Kenya kantiere gi rem moro, ere kaka ijiwe kata konye kata isieme mana kitika watieko chenro ni? Erokamano ahinya. Amor ahinya nikech Maputo Protocol kano okeli e mesa higa mar 23, iwacho ni mae protocol mane jopiny okawo yo mapiyo piyo nikech by 2005 nosebedo adopted to gichako signing. To nitie pinje moko ma pod struggle, wawacho ni ober, to nitie pinje moko ma pod wacho ni nitie otese moko Maputo kanyo ma pod giwinjrego. Moko lure gi weche kanisa, moko lure gi weche chike magiluwo e piny ka piny. Omiyo giwacho ni wayie kode lakini nitie oboke moko kanyo moko wayiego, omiyo pod gimedo neno kaka ginyalo time. As a civil society, watimo matek mondo wamed jiwo pinje ka pinje mondo osign Maputo Protocol ni. Wawacho ni wan gi oboke ok onyal bedo 100% ni ober, to ber waseng'iyo ni ober gini ne pinje oyie. Koro wane kaka wanyalo loso mondo weche ma waneno ka pod nigi matatizo matin inyalo kony nade. Ko ber kamano to wamedo jiwo African countries mondo bende omed tiyo kode ei pinjegi. Ami example mar article 9 mana mapiyo piyo ka watieko participation. We about political participation. Ne Kenya waka pod wamanyo kaka mine nyalo donje okang' mag leadership. Omiyo wamedo mana jiwo serikal mondo omed miyo Maputo Protocol otire piny kanyo. Adwa tieko ka adwa gono erokamano ne Kenya kae from kelo jo Kenya kamoro achiel ka wang'iyo yo ratiro mar Maputo Protocol. Tado wacho ni Kenya kano kwa wuok nono. Kanye wamiyo ji award jok ma mine mosebedo katiyo matek mar miyo Maputo Protocol odhi mbele. Wan gi Caroline Agwanda mabe
a Kisumu County ka manyo yudo puoth gi pak kuom bedo mama matayo weche mag mine manigi mong'ol e Afrika. Omiyo aneno ka Kenya wadhi mbele, watemo matek, waneno ka wamedo jiwo jo Kenya kendo watemo matek mondo wane kamine yudo nafas maber kendo gi enjoy their rights in Africa. Erokamano ahinya Dorothy ka inya bende kuom luongo nyi Carolina Gwanda mabende wabomedo mondo wamanye mondo wamenye ewi lweny kata wuoth mabende osewuotho kod mine mantiere kod ng'ol. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa odiochieng' ma kawuono e chino ni mar mine wacho. Janeno marwa mano e kaka ne wantiere kod twak ni endie wadhi yweyo ka oduogo to wadhi nyime kod weche manyien mamoko mag Oimore.